asedwaro mar mondo wangi kata mne kinde thuolo mabiro ponono kata mna kochopo sani ni okang' makamano ok osebedo ka thiro limbe ni wacho kanyo motelo ni gwenge ma kadho wadhnam chumbe uyudo medruok mag jogo eko matimo limbe. Bende paro ni kinde thuolo mabiro kaka jala men jatije mano mar duol mar Kenya Coast mano Kenya Tourist Coast Association welo kata mna kwan welo matimo limbe nyalo dok chien nikech ang'eni welo mathoth jabiro kata mna gi mwandu moheo siling 75,000 mabende dwaro gi godogo. Kaka wacho mokwongo ni sector ni en sector ma very sensitive. Gimoro matin kabisa nyakethonwa mabor. En very sensitive. King'iyo ndalo mane wabedo gi shida ma corona cha. Chieng' mane oland corona 1, corona 2. Chieng' ne manolore airport. Mok wayudo welo. Chieng' mane jonjore ogowa kae gi Kambala chon. The same day, cancellation ne wayudo. Koro weche matindo gi tourism gin very sensitive. Wanyaka gin gik matindo, but gin gik ma sensitive. Sani Kenya kae wayudo competition maduong' sana. Country matin kaka Zanzibar. Zanzibar sani is open. In fact, gik matimore kae gimor sana. Is open for tourist kucha. Nikech iyudo ni ndeke mang'eny sani dhi Zanzibar. Kenya Coast kae wasebedo kwa gore ne gimoro ni open sky. Open sky nyiso ni iyawo ne ndeke mang'eny biro land directly sana Mombasa ka. To ndalo manyocha wagore ne open sky no, iyudo ni country kaka Zanzibar oyawo. Gin gi yie ndege moro biro kanyo. Emirates donjo, Qatar donjo, Turkish donjo, direct. To wanto, wang'ado Qatar ka, wang'ado Turkish ka, okwadwa Emirates ka. Koro those conversation wasetimo, although government osetemo moyie ma ndeke moko biro. Koro, there's gima wacho ni nitie countries ma kong'iyo gik mwatimo, to gi celebrate. Sani kata nitie countries ndege mabiro Mombasa ka. Iluongo ni Lufthansa, Eurowing. Land directly Mombasa ka, to land Zanzibar. Ndege no ting'o ji karibu 300. To joma land Mombasa ka gin owe kata welo 70 kende. Modong dhi Zanzibar. Nikech ang'o? Kucha, ging'iyo ni is more of a cheaper destination. And then 2, onge hassles mang'eny. Ineno. Koro mondo wa mi ndeke maland ka to oland to welo donj ka obed kae sana charter flights nyaka watim gimoriere gik matindo gi. In fact kata sani gimoro timore other than visa aneno ka gitimo return gitimo $100 from $50 $100 return gimoro kendo magitimo interest fee gimedo malo gidhi medo malo, and then another hassle, pak kae bende, ichulo gi e-citizen. Wendo mawuok loka, idwano yaw e-citizen account. Kata kin tu operator, yaw e-citizen account. Ichak yaw ni wendo ka wendo, kata in gi welo 100. Mano means nyaka indik jok moko. Cost of operation dhi malo. Koro nyaka wang'i, aparo ni sirikal kokao industry ni very seriously. And my conversation manya dwaro kata ni economic council mar president. Gibed piny, mondo ging'i ni bad. My service industry. Ere kaka wanya treat differently, kaka wa treat jok moko. Mondo kata these decisions mwabiro go, even at policy level, gibed decisions moko maknya hinyo industry no, but nyakelo miyo industry ni idhmalo, twayudo welo mang'eny, twayudo pesa mang'eny, twandiko ji mang'eny, to country bedo maber. Mano gik mwane nang'iyo. Lakini gik matindo kaka matimore gi affect wa, kendo nya affect namba mawelo mwayudo.